Nyakora muge juang machiegni kinyi makawuono chenro mar mbako romo osechakre kod chal mar fwambo wantiere karka mar nono weche mag tuke tainya tuke mag CHAN 2024 nito chal nade nyakora muge juang kama intiere ochakore nade korka kori kama intiere kiluwe achiel ka achiel matimore e piny Kenya, Uganda kod mano ma Tanzania. Iwacho ni opicha mogo odichieng' manyoro kaonego benigo ge piny Kenya ka nok magalap tuke miotere nyaka Zanzibar nyakora mjongo go odichieng' manyoro oganda moko wacho ni nok en pap moro mane long'o ahinya, pap mane oganda opong'o kaka dwarore. Kata kamano mano kod rango sani odabedo ka gi mbaka mwadago achiel ka achiel kod jolony e weche mag tuke wadago mbaka kod kaka warango chal mag weche gi mag CHAN nyaka sani osebedo nare momoro gi moko moro gi kama gintiere bende achiel ka achiel. An bedo katai nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mukeo nyaka sango mabende siro tim mar Kenya wapake ahinya ka wantiere Kenya karka ka waluwo achiel ka achiel mano tim mar Harambee Stars wantiere kae kod Caleb Baringa en jalony weche mag tuke achiel kuom kocha kata japuonj maduong' mano mar klab no mar Shabana FC e kin mamoko mabende osebedo kotimo gi lony mare mar bedo kocha ka dhi bedo kokolno weche gi achiel ka achiel wantiere kod studio karka Caleb Oyawre ndalo mathoth kendo machiegni Ramogi bera inya Clemo erokamano ora luonga kae koro obedo nade iwacho ni CHAN osechakore kurka kori nyaka sani kinene are chieng' Ngeso chieng' Jumapil ka Kenya koro moke nyaka sani tuke mane oyudo results odiochieng' manyoro wacho ni githoth ahinya piny Tanzania kanodo loch mar gonde 2-0 mar Burkina Faso. Piny Kenya ogo DR Congo gol 1-0, Morocco go Angola gonde 2-0, Madagascar kod Mauritania oyudo thuolo mar ndiko amodhi kata draw mokwongo mano neno e tuke gi mag CHAN. Kaeto bang'e waneno kae Guinea kod Niger mane Guinea oloyo kata gol 1-0. Algeria nolao Uganda nogoyo nyimine nega ojo magi gonde mamalo ahinya mathoth moselo e tuke mag CHAN mano chako ka. Kaeto Sudan kod Congo odiochieng' manyoro nowuok draw 1-1. Senegal ogo Nigeria gol 1-0. Nitiere tipo mantiere kaka to bang'e ng'imiane paro maduoko mara Uganda kod Algeria wanane kaka tugo nobedo kaeto bang'e aduoko kae kod Caleb Baringa koro ka wachaki kendo kwadhi kod nyime ka wantiere karka. He's whipped in. Mutakuwa punches the ball away. Neat pack. Ball whipped in. Near post and it's in. Into the back of the net. Ayub Ghazala, the captain, puts the Ugandans to the sword, and an unholy silence descends on the Mandela National Stadium. But not too far off. Algeria still within the moment. Setting it up, still unmarked with an opportunity. Slices it into the back of the net. Sheer precision. Plunges that in. Abdelrahman Mazin Benta was afforded way too much space. Stoic, astute, and now turning defense into attack. Thriving out onto the flank. Bilal sets the ball in, dribbles past the goalkeeper. It's 3 to the good. Total domination. Annihilation complete. Hot knife through butter. And Algeria are romping to a solid lead. It won't return for the throw. Gonde golote to gol mar adek ne mano wadgi ng'ato emikete lo emi mako kamano midwar golo mano wuon ng'ato emo mako olwar go piny kamacha muwonde. Caleb temane rango ma group C kama gintiere kacha kod tuke mabende gisego kar kanyo mano Algeria kod Uganda ang'eni tuke mano biro kanyo tuke tielo mokwongo mano go kar kanyo Niger kod Guinea no loch margi kendo kama gintiere karka nitie club mora maponi neno karka mapono noikore marakore gi tim ni mano mar Algeria gi kitugo mane gigoyo gi Morocco chieng' mane Kenya gocho. Algeria the North Africa teams go obro yudo mano gidhi straight quarters gidhi qualify koro moko go nego ng'ang'ana. I think investment ma North African gi South African teams okede team gi pod duong' pok ochopo kanyo. Alafu king'iyo gi to gin gi home based coaching
gin gi ng'at mo dak kanyo, coach mo onyuol kanyo, to gin gi progression, gidhi mbele, gin gi mpangilio. Like one gi Uganda, kila saa nitie coach manyien, kila saa wan gi coach manyien, koro onge gi project madhi mbele. E gimomiyo nino ka mpira wane kidogo ne onge losruok maber, ne ok wanyal goyo from the back modhi mbele, ne wan gi ji matugo off positions nikech coach ok nyal trust ng'at matugo e position on to yet oluongo ng'ato late, ka oluongo Irambo gi Brian Mushira very late, ka oseloso team ne odong' sijui dala 4-5 to chako luongo ji adek e camp, to lose jok moko e camp. Kochako mpira to Mansur tuge e dier pap, to en defender, okay? To Ryan Ogam tugo offensive, to en central striker. To ng'at moro cha striker wa moro cha nunego dhi ok tug kata team ma Kenya, lakini no force en mondo tugi. Mo sign Migori youth for I think 6 months mondo bi otug channi, but onge flair mokelo. Koro Austin Odhiambo ema ni chal ka ng'at ma nigi flair. Koro king'iyo timbe monego tug godogo, ka noayo mpich wa nomwadhine mar Morocco, to ne wan shocked. Mpira ni tugo, mpira maler, jonge gima timo, chal ka gima jok modak kamoro achiel, kanyachiel igni mang'eny, motimo gini for a long time. Koro wan mondo wanyalo loyo mana ka crowd oting'owa. Tinde Chelsea ne had a worse season, Tottenham ne number 15 to win Europa League. Koro okinyal wacho kaka gik moko timore tinde nikech mpira, mane mpira kaka England ne odhi gi Euro gi team moko maber to gichopo final. Koro wan wanyalo ride backup mar fans, but team to pod waonge godo. Kama team nitiere piny kar kae, kanya ahinya mantiere pogruok, nikech wacho ni ka irango kit tugo mane Harambee Stars ogoyo, kata gi tugo maneno sani achiel kachiel kae mano mara Uganda kod Algeria, kitugo mane goyo chal ka gima ng'at achiel noseluoro nyawadgi kaluwore kod nying. Mano kama gintie, kirango tim mar Algeria, ino joka kama gintie, gin jok moko gin jok mineno kacha ka gin jok moko motegno ahinya kama gintiere ka. Dirange yo machal nade kit squad montiere godo moting'o ji mathoth magin wanya wacho ni ikgine piny ahinya kirango gi kod jogo mabende gocho e teams moko gi achiel kachiel. Paro ni investment ma Algeria okete team gi kata league gi, and one of the best all the time team gi chopo e CAF champions. Koro wan kaka peu mabecho gi ne onego Kenya host games mitugo Zanzibar go, lakini lack of training pitches omiyo game no ter kuno, kata pap mane gitugo no ok ber sana gi standard gi. Koro wan as much as president domiyo ji million achiel ka waloyo, to preparation league wa tournament nien mar ligu tugo nade be un gi the best. Koro coach wa ok nyal neno jotugo mabeyo nikech most games itugo Machakos ok en even close to a standard mar tugo mpira, ok onego kata tugo mpira. Pibomet no qualify league, ibro no ka gibro chuno mondo gitug game gi e kiwanja cha pap marach mo ok en standard. Koro Uganda na yudre ka gin gi stadium achiel no kende ma standard mar CAF standard. Koro games te host e stadium no, to giyudo gi ng'at moro mozoea ma tugo e standard mamalo no. Koro pace mar game, uzoefu mar jo Algeria nomiyo gi chal ka nyithindo matindo. Kelo mano ni malo ahinya. Odiochieng' manyoro nyakura mo gijwang' tugo machielo manogo Zanzibar, kendo kanyo en mar kinda Congo kod Sudan. En gol mane en tugo manorumo gol achiel kuom achiel. Ma modhi machielo manoneno e tuke makamago, kendo goro sani wane kaka nobedo ahinya odiochieng' manyoro mano mar Congo kod Sudan. Wanya nene kanyo achiel kachiel. An attempt to power through here. The goalkeeper makes the cardinal mistake of getting out of the goal area. Here is a shot, it's in the net! From the mistake by the goalkeeper, Christian Gomi has makes it impossible for the captain, Junior Harrison Duka, to get to it. Has lost possession. Now good run on the right side for Sudan with a perfect chance in front of the goalkeeper, who has a touch on the ball. Here is the last kick coming in, and another hard
hard one that puts the ball in the net. And Sudan opened the scores here. Talk about just being patient and waiting in this group. The statistics for Senegal and Nigeria are really favorable. Here comes Congo with a chance for a left foot shot. Here it is there now. They change the statistics here. A lovely goal by Kali Congo. Nekula moja kama ginti kanya chel wacho ni gin gunde madonjo mano mar Senegal kon mano mar Nigeria mon tugo mano go molewa en odiochieng' no manyoro kaachiel koda kama chielo bende mane nitiere mabende wamedo luwo ka wamedo mana nono gi achiel kachiel. Wacho ni e tuke ma odiochieng' manyoro nokelo paro opogore ni group D ni to dhi chalo nade tuke mano go Zanzibar giduto kendo achiel kachiel sanya koro mogo jwagino pichni mabende dhi bedo ka watang'o ni mano duoko ma ikinde Congo kod Sudan gol achiel kuom achiel, Senegal ogoyo Nigeria gol achiel kuom nono, mano kama gintiere kodi, mano kama wabedo ka warango kodi kama gintiere kawarange kendo sani wadhi bedo ka warango chal mar wach e wechegi mag tuke tainya mago mag CHAN mabende kama ntiego karka achiel kachiel na koni ka dhi bedo ka kod wel ariyo ni mondo ma wenu machielo sechopa ng'amie thuolo mar mondo mi omoswa kendo konwa ni CHAN ochakore kode yo machal nade motole man kod Kale Baringa men jalonyo weche mag tuke sani ntiere ka kod Walter Ojwang mabende osedonjo e studio. Walter oyawre kendo machiegni kiny makawoni mose jowa ukinyni. Nero kamano amoso nyikora muga jongni oyawre urute an jalonyo weche mag tuke kendo CHAN ochakore maber. Onge ber mar CHAN mwanyalo chako go ka loch mwana wayudo. E yore te ji nyalo wacho ni ne ok en loch ma wadiserve ahinya nikech kaluwore gi paro mane nitie ni ne ok wanyal chopo kama wanwang'ore no. Kaluwore ni e grubni wane e kind timbe matek nikech kae mwasebedo gi wan ka gi timbe ariyo ma nigi rekod maber moloyo timbe te mamano Morocco man gi rekod sama osewin CHAN diriyo to kod tim mar DRC Congo mabende warado go mabi oseloyo tugo ni nyadiriyo. Koro gisani to wan korka wayude thuolo mokwongo mar tugo ka to jine ok pare ni wanyalo yudo loch machalo kama, lakini kuom tichwa matek nikech adhula en mana tich matek gi ikruok. King'iyo yore mang'eny ji paro ni samoro ji nyalo bedo gi hawi. Hawi no nitie mana ka ikruok bende nitie momiyo ne wayudo loch mane wayudo mane bere moloyo nikech tielo moketo wae nyiso ni sani koro wan gi yore mang'eny mwanyalo tiyo godo opiche modong' mondo wayud thuolo mar dhi e quarter final. Kamano kendo wacho ni kanyo komite Kenya yudore kamano ok opar ni udhi chopi Kale Baringa kalore kod duoko mamoko bende ma waseneno kanyo achiel kachiel. Timbe loyo to ok onego ni mathoth ahinya e CHAN. Pod koko wachako koro kaka ne Uganda oseyawe no gibro donjo gunde ibro lo kono tugo gi DRC Congo ne wan kako wacho ne wan very lucky be Congo no miss a lot of chances mane kane gi convert goals would have been there. Kenya pia kande maybe kade wa concede to they were rise a occasion more to go a little bit better, lakini ka ingi gimoro dong ingi moro achiel dong protect gi ma in gono koro mane lakini gonde bro donjo kata Angola no miss a lot ka gitugo gi Morocco. There is a lot of missed chances ma negi miss. E kintuke mamoko mapontiere karka ng'eni bang' yudo duoko machalo kama achiel kachiel nitiere thuolo marango duoko mamoko bende ma otimore odiochieng' manyoro. Walter, gino minya neno karka kotenore kod duoko e kinde Senegal kod Nigeria dipo ni kanye kama ne igene ni udhi bedo gol achiel mano mane Senegal lo Nigeria to onge machielo mano me dipo ni mai miwacho ni watiek chon wa maite aparo ni e paro tema ne wan godo nikech magi defending champions ngeni Senegal ema noloyo tielo mogik to kata kamano no giloyo nikech ne gichopo nyaka fine penalties. Duoge kane gibiro mar defender title ni koro to gi kaluwore gi opposition mane nyaka ne giyud kuom Nigeria bing ni gin bende at least gin gi thuolo maber nikech king'iyo CHAN en mar
timbe magocho jotugo magocho e pacho league mar piny ka koro nyiso ni ing'iyo ni to e league kaka mar Nigeria gi mar Senegal timbe go gi perform nano to mai manyisi ni Nigeria timbe ge becho koro obiro ka gi opposition maber ma kanine ne en gi thuolo mar loyo Senegal jino en mana ni Senegal koro ne nigi experience to gidwaro mar mondo mi kik gi keth picha mar gi mokalo mane giloso koro miyo lojno notin lakini oromo nikech competition ne nitie moromo kama Margin nango ni team Senegal kod Nigeria Kalib. You also the quality of opposition. The quality nen malo. Koro mostly ka Giants to go to cancel each other. Kum gikmande gitimo. Koro I think 1-0 was a fair result. To Guinea Senegal nen and youthful to and high. Surprisingly Nigeria bene nigi team Martin to maber kaka ntie angwena beach ma prepare modo the Europe. Matugo chan na last alafu gido teams in Europe for gi dongi tugo. So in terms of intensity mar mpira no ne ni malo kabisa mano a high quality match mano one or witness a chan koka ji chake pro next matches be prepared kamano kawarango mago bene mago sarango mag jirani kama ne gintiere kit kaka jidonjo e pap kendo kaka itime achiel ka chacha kudi kale baringa kendo ka intiere karka irango thuolo ma Tanzania oyudo awanene kacha Benjamin Mkapa Stadium wanene kacha Mandela National Stadium Uganda wanene Kasarani tuke moluwo mago biro ka ji chope tugo mar mano Tanzania dhano ne nyalo kwan noluwo mora luoma Kenya ka ji nopongo Nyayo Stadium mano go Zanzibar jinetin mano bende chala gi mano timore piny Uganda jatugo namba 12 ni main fan en gi thuolo mane mar jiwo jotugo e kinde ma gintiere kar kae ne gi play apart bende mar Tanzania yudo loch margi to bende wanyalo rally on them while kata ja East Africa moro chopo kata semis wane ko chopo final nikech kwan mar one wa host aparo ni Tanzania bro timo maber ko e pool magin gono ginyalo dhi e quarters koro kum quarters ono gi gol rekanyo to nyalo bet sad kata maber ka kalo group wato ntie onyalo romo kodgi e quarters ka watieko maybe second support and very important mpira koro Kenyans manongisi kaka Kenyans waber kendo wahero mpira Kenyans amoro ok wanega mpira nikech timwa waneno mpira nikech mpira ber kane ji oa Kasarani to ji nodhi straight Nyayo Stadium mondo gidhine mpira unlike kane ji nitie Tanzania kane margi orumo ni to gin gidhi kata Uganda nyoro no waneno ka margi norumo nyocha to gidhi ok support team amorono lakini wan wadhi wa support koro East Africa wan ga jomadongo e wach mpira ni en mana ni structures gi gik motimo e pinywa kae league wani ema wabet gi chandruok matin lakini East Africa wan jomadongo e wach mpira ni giome wadwa mondo Harambee Stars bo tuga ne maber kata ka waloyo to walo ko ng'eyo ni wang'e tugo ok waloyo nikech 1 million 1 million omiwa ero kamano Walter arwa getwak kama tiaka jatuka pagare ne nigi thuolo mano mar jiwo ahinya weche mag tuke sane oganda wacho ni ero kudochi makinya Angola gocho kod Kenya ka gintiere Harambee Stars Kasarani jowuok nade ticket jonyiew ji ochop kacha yo machal nade molo jomugo chop to ng'icho mana gi oko aparo ne riyo mo wan go kaka piny mar Kenya mar chopo e thuolo machalo kamae nomiyo medo wajip mar chopo e mondo wane kaka wanyalo timo aparo ni Tanzania ne nigi thuolo maber nikech mae king'iyo kata quality mar game mane gigoyo ne gin malo kendo kata mana quarter finals aneno ka ok gidhi bedo gi tich matek chopo to wan adier wahero mpira lakini wan gi structures man piny to kendo kombo wano pod nyaka wating' mana kaluwore gi sirmwa jone ball kata fans bende tim siro ko jotugo aparo ni Kenya kae man gi fan base maduong' kata mar opiche mag maoko kiweyo kata ma Kenya kae kende gin very active to mbele kae kwa biro mang'eny kata game wadhi goyo kiny an very sure ni ji dhi wuok mang'eny nikech ji
tiere niwacho nang'ore mono sedonje ne ji wadwa neno pichwa mar Kenya kaka kadhi, wadwa support gi, wadwa nyiewo ticket, wadwa timo everything, ok ni wadhi neno mana okay, wan gi a motivating factor be pira ka niskech ji mang'eny bende gombo neno Benni McCarthy coach wa maduong' ma Kenya kani to en ng'ama chalo nade nikech nokelnwa image at least to waseneno kotemo koro gombo nitie to pod wadhi nikech aneno ka gino sedonjo kuom ji mang'eny ji dhi neno bol to kendo mae miyo sirno miyo jotugo bedo gi backup moromo koro gigocho ka gineno ka at least gin ne mar support mar jomanda koro e yore te gimbe gitemo ni mondo jogi omor emomiyo ne wadino ne jo Kongo moko yudo kata thuolo mago be gin motivating factor gibecho to pod waneno ko ginyalo konyowa mbele kae kamano motivation, discipline, hard work kamera gi kaka mane monego beni chimre gi jo Harambee Stars tier Caleb. Sani motivation and key. I think gimabro drive wa forward in motivation. Lakini koro sadly ni motivation no bro chopo sama ok nyal drive wa kendo nikech kineno quality mar go position. Alafu pia gimatimre piny kae no adhi neno mpira wan ye jo mpira lakini wan mana onge gi ticket ne jo siasa onyiewo te koro stadium no pong 3 days kata 4 days before chieng mpira lakini kochopo chieng mpira to empty seats inene stadium to jimani oko maonge ticket marito donjo maonge ticket mok nyal donjo ma oyie ni gibro winje radio ng'eny moloyo jomantie stadium koro aparo ni Musonye kata local committee onego gi change ways onge mondo ng'ata chielo hold ticket mang'eny onyiew mang'eny alafu mpira rumo to pod en gi ticket 30 mapoko uso ne ji odo mondo med bei koso tim kamano koro mano mago gik moko ma hinda makwa dhi mbele onego gine kaka giloso but the 12th player more kendo dwaro kata Kenya ko gol moko chope quarter final kiwanja ma kam mpira itugo kae to pod bro pong nikech jo Kenya oero Algeria oero Morocco kineno ka ne gi appreciate Angola ka tugo ka Senegal imagine tugo kae gi Nigeria do bet different koro ka the local community ne gin a little bit serious deber wuoyo kuom coach wa McCarthy aere ambe an coach samoro imiyo ng'ato chance mar tugo but ka winje maber ka nene maber ok en ng'at ma progressive mabro dong kae aparo ni ma en mana stepping stone kuome koro after Chan ni no ka ero ni en mondo obed coach marwa mar Chan nikech kano biro nitie gik monego tim mangiso ni belong kae koro en kano biro to no kao professional players kwanza to preparation en mar Chan to tugo godo AFCON qualification mane nikech no ose golo e Chan qualification no wabiro kaka host koro tugo gi professional players AFCON kuma ok wadhi kamoro olowa ka gi Gabon okay ko chako Chan o take en long mondo chak prepare team o prepare team oluongo ng'ato to golo ngisa to en gi certain gi weche mag team moro kor gi kucha dware team moro dware odwa ibro chule pesa mang'eny kamano to Benni magi timre nango Caleb ponono pache duto ka joma thoth dibedi kan dware wema bedi en ka en coach amowuoka piny Ingereza och ni Man U kana anu jo Chelsea ariyo ka an matek kata kamano wacho ni kama wantiere kama kawo je Man U biro oyud thuolo mar konyo squad mano mar Harambee Stars FKF karatelo mar FKF bedo simeluosi makari mar tich kirange kaka jaoko ponono nikech wacho ni ero kata jok mikelo gi ndie mar lwet jok moko oko ng'ato kaka Masud Juma ikelo mondo mi obio donji team wacho ni en Migori Youth dweche auchiel tempo kone ne kuro kentie mana mondo mi opang kode chenro machielo mabiro bose miye thuolo mar pango squad mare kende ko FKF nigi lwet se miye lakini owinjo ji sana chal ka gima ni en control lakini ji mamiye advice ng'eny koro mane gi nodoro ng'at manigi kobro ido ng'at manigi passion kaka mar Reinhard Fabish choncha manyalo kawo ng'at mantie NSL mo prepare matug gima kamae man trober lakini koro sani I think payment michule be no entice biro kae to Kenya be no ng'eni en a huge footballing country koro no otema to en sad
kanenan manen anie federation da miyo ngato ma local mondo prepare chan ngat man gi ng'eyo kuom culture marwa mar jo Kenyans to en to o prepare to go AFCON koro do bet gi en gi assistant moro makae lakini assistant ma onge wache siasa gin kech siasa be opong' mpira mar Kenya koro kade waluk somewhere else aparo ni ngat kaka Kanu mantie Muluya coach Muluya matiyo ne Kariobangi Sharks cha en affiliated gi Nika ng'eyo koro siasa ng'eny lakini en gi pedigree mar tiyo gi nyithindo team ne bedo timo maber ka nyithindo go tugo koro ng'ado ka i groom to kao wach mar channi anda Makati to ka Makati dhi ka kodo aparno bro dhino to wabet gi ng'atwa manyalo succeed. Senegal no kao channi gi local coach donge to gi kao kendo AFCON gi local coach all the time so it is time mondo waket structure straight to trust one of our own timo gini nikech Makati kadho Anong mabedo matek ahinya anyalo wacho ne anyalo doko ne Benni Makati matin gima dok matek ka tek gine thuolo ma wan godo mar chopo malo kacha maber chakore mana piny to ka ok waloso structures ma piny to nyiso ni podwa kata okel mana Jose Mourinho to podwa ibiro mana gowa gima nitiere ni kwa piny ka FKF onge maber ni nitie leagues ma piny ka monego gi empower nyithindo gi nego mi structures mabeyo ma kata ka giidho ka gin gi geno mae Kenya mwagocho to ng'ato go division 2 to referee biased onge gi follow up gin jok ma riemba ni mondo dhi koro nyiso ni ka wachako gi piny to yot mondo wagere mos mochop malo lakini gi sani taparo ni Benni Makati ne en figa maber ni an gi gima wadwaro nikech wasetemo dong pok wachopo kata chane ni mai gine wa mokwongo coach dong mai mokwongo mwadhi nyiso ni kata ka ne wanyalo bedo gi local coach adier ne wanyalo mana thuthni nikech wasethuthni gi gite to giko det wawuok ga koro wadwaro ni at least ka ne en ka gima wacho manyalo yiego en mana control to mai makelo gikosana gi deputy ni president ka nitiere president oge wachi nitiere tugni ka gi president ka nitiere tugni ka mani gi wachi mar FKF president deputy president lupne ka to gi coach nitiere kaka ji tungni ka ke chago ne gi wuok nyaka Sekafa ka mineno ka giduogo ka gisedhi magi tiyo gi pesa mar jo Kenya magi se book facilities te to gikosana dire kama gichagi duogo ka gigoyo tugo no nyisa nango to mane machal kaka ne kidwa dhi e tugo maduong to thuolo te miyudo mar ikruok kone gitigo to mane thuolo mane giyudo mar ikruok nikech kadi ne gigo Sekafa ja to ne gineno a different face mane ginyalo fix ge kapok gia kacha ka giduogo ka to de gibiro ka gin right to mano no tamore mar ariyo aparo ni Benni Makati to Kenya pod culture chapo kuwuok nikech no aparo ni ka jogi nodonjo regime ni to ne odhi bedo gi culture manyien to kuwuok Kenya wang'e ni pod nitiere jok moko masukni ikelo ji kaka gidwaro ni ng'ane to nyaka bed kae ng'ane to minang'ane chance to koro ing'e ni kaka 1 million bocha ko biro ni kendo koro chako bede mateke olon nikech koro thuole many pono no den no ka squad lokre arenga kama thuolo koro manyo kemanye uchiwe on merit koso chiwe yo machal nade yeo ka jomongo somo ikete bench Erambo ngado ya wacho ni ukete bench nango gijo tugo mamoko bede mayudo collap dakika mishira iwacho ni ukete mondo tug namba ne maentiere Ogam kane onge injury nodhi tiko kacha thuolo manyime kaka top scorer mano season norumo ngata bilano iketo kogoyo offensive to namba mare monego beni ogo okaw Masud Juma emoket mbele kacha nitiere to beni duogi mia sab bange isomo ko beni ka pro dena lokro kalore kod motivation mantie koso sani Makati nego beni osarango jok mono tugo maber e tugo mokwongo mondo loke kata kiny e tuge Kenya gi Angola Okapani obro loko and Makati seems to be and gi Mourinho and a very rigid coach to odo tiyo gi any means mondo lo to koro sani nitie factor moro ni oko trust maybe oko trust the forward players ku kana gibet gi mpira koro en more defensive kodok chien ne otieko game no gi defenders auchiel gi few people matugo out of position kaka ja ulinzi cha no donjo number 10 cha odonjo to tugo offensive embe
Stanley nodonjo to tugo false 9 koro okapani bro lost a lot of changes kuom Irambo gini akeni ang'o manotimore manoko luongo gi on time koro kiluongo ng'ato kaka Irambo to position nen otugo midfield, central midfield, lakini koro iketo Masud Juma tugo central midfield alafu ikelo Irambo ka mpira dhi rumo, okay, which means kata an ka in miluonga dongano ka in less trust kuma alafu preparation anyalo tetea McCarthy engage maybe noko prepare enough kado dhi e tournament cha ang'e gimomiyo notamre tugo mane dhi e Tanzania cha facilities nok ber to no winjo ni appropriately en ok en professional enough mondo ji otug tournament no to no ko luongo any friendly mondo prepare any test match monego tug koro tugo mana gi Police tugo gi Sharks ma choncha former Sharks players games ariyo alafu dhi e tournament koro okoneno joge gima ber okonyal to ne kano biro Kenya beno work gi professionals ahinya ma jomani oko koro noko assemble a local team koro sani you drain tournament to nego trust the local players koro en gi teach I think the last training 2 or 3 times onego team attack mondo inspiration mar ji bro motivation ma ji miyo 1 million kolo game no o take to place mondo tinge malo matin to gi loss watch tickets mondo fans ochop mang'eny mar adier e kiwanja nyalo tinge malo but quality mag opponent modong en a worrying factor kuome hapana ung'eyo especially ka Harambee Stars you drain again 1 goal down kampiro chakre to probet hard kuom gi mondo giidhi kata VR dhi bedo matek mondo konyo mai wacho de tabi pimo kanitiere anyalo wacho ni preparation mar coach yes kidogo anyalo yie kode lakini ng'enyne kumweyo gose kafa to anyalo blame fully kech ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar prepare kaluwore gi games migoyo kane game ni ing'e ni nitiere uso e social media yot moloyo gima itime ground koro sama wabire media to koro ng'e ni gima ne paro ni jogi ne timo ni gitemo protect image mar Benni McCarthy ni in case no dhi ogowa e Sakafa cha to ma coach maduong' idhi nene nang'o koro idhi chaye lakini wadoro maduong' kuome to be wanyalo miye ing'e ni nitiere gik moko ma wagombo to waonge gi nyalo koro nyiewo nyaka wabed gi gino lakini e game mane wagoyo kaka no play jotuke ma nodonjo gima nonini tanyalo dokne tactically ne wan very right nikech kane waseyudo gol achiel mane wayudo ing'e ni wago shot ariyo kende on target e game no tachiel ne en bao to gitene gine first half second half no kwago kata shot achiel on target nyiso ni ne wabiro gi mentality ni mae to nyaka wamoke. It was good. Ne en ber nikech ne waagi lodge no kaluwore gi mane wayudo cha. Koro wanya wacho ni to nyalo timo ber moingo mano. Kata half mar ariyo. Okomi wasi kaka kocha bende Walter. And to be all half mar second half. Oge shot on target mora. Ing'eyo culture mar Africa. Nitire ga gik moko manyaka wayie pok wachopo mali gin mage kwa meloch de wang'eyo kata 1-0 ni kata 1-0 kendo romo koro ing'eni wanyalo gombo mondo walo lakini wang'iyo chien ni to ka giyudo thuolo ba giduoko bao ni to wadhi kanye be wan gi thuolo mar yudo machielo inyalo ka onge ing'eno chances wako muono watiyo godo achiel no adier ni wakwame to nebe koro nyiso ni kata jog mini kelogi ni themba to iyudo ni jogi nogo wago shots aboro e game achiel te jogi go 20 to i 20 gi go shots ariyo kende on target nyiso ni wadido ne gimoro amora either gigo off target kata go block koro nyiso ni ne wanyalo tiyo gi all that means to win to no win to worrying part from gino ni individual mistakes de neno tie kuma Sylvester no head ball moko chopo ne goal no strike ka mogoko ya kata mana bauta kata goal manoloa mokuongo mane Viero goal adieri no konyo waye nikech machacha was a fall and intention mar player wa no dwani mondo need pay mabe ng'ano no rita to ka ng'ani mula nikech no se koso pressure no se inge no turn wrong side to onge gi option koro en no rito mana ni to ka gimoro timre adier kane wayudo ka VR no noge to no motivate nikech dinelo wagondo no adier fans no lugo dino warumo
Ai, iwacho ni ka fans bende nitiere ka achiel kachiel gibede yo machalade anga duogo kodi Caleb mondo mi angwanon bende kit tugo ma waneno ka iwacho ni en kawachiel gi loyo iloye chance miyudo tidhi din iket bas kiseketo bas no aya to kuri ichako bet kanyo concentration mara pesa usbedo ka witoga etuke mokata mokalo maigo kod pinje mamoko dakika 80 ka nitie penjo moro maduong' kane ang'ade timre ka diponi jogo biro go draw dakika 80 chak gi gowi dakika 90 kata samo medi wiye kanyo orakro kodeo machal nade thuolo ma jotugo bende dhi bedo kar ka achiel kachiel odong' dakika 3 to romo sang'wen aka yo masani koro romo sang'wen aduogo kar ka achiel kachiel gi paro bende matimore counties mopogore opogore to bende nitie sigana molosi moyiedhi mar Austin Odhiambo Rolls Royce ke nitiere kar ka achiel kachiel wawinja neni sigande to enade osewuotho yo machal nade ka kore en mawenge teni ire Majamid ma oseloyo kata Gor Mahia bende uloyo olawo mana striker ochal nade kama wantiere sani